Wycliffe Oparanya wacho ni mbalariany kod counties ma pacho ka nikod gop jotijegi maromo milion 600 ma gisebedo ka gichoko to gichopo e agulu mar saga. Kaluwore kod midhiero ma kamagi, Oparanya wacho ni gin kod chenro mar timo nonro matut kendo keto ageng'a makende e kinde kawo hola mag saga kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero. Ka oloso e kinde romo moro e boma ma Naivasha, Oparanya owacho ni counties kod mbalariany oseketo jotijegi kama tek ka gichoko omenda to ok gichopi e bengi, wach ma gisani oseketo mbalariany ma Moi kama tek. Over 600 million Kenya shillings, which was owed to various cooperatives. And the major culprit is the universities, and then the second one is the county governments. County governments, using the intervention of the CS Treasury and the control of budget, we have been able to collect quite a bit of money. The management of the cooperatives at the university level has been a problem. Olero ni sirikal oketo omenda maromo bilion 2 mar konyo chulo gope mag saga kendo medo ni kapok gitimo chudo ma kamano, gibiro timo nonro matut ewi gope duto kendo timo chudo mana ka ler mar gope osefwenyore. Within the ministry, there is 2 billion that has been provided for to waive this debt. We are in the process of auditing this society so that these debts are verified that they are genuine before we make payment. But the sad thing is that the money we have is only 2 billion, so it's very difficult now to know which cooperatives we will pay and which ones we will not pay. We are going to continue operating, especially in this era, without having data analytics to inform our decisions and the policies that we are making. Oparanya bende owacho ni riwruok moro amora mar saga mabiro dwaro kawo hola nyaka bi yud thuolo mar kawo hola kowuok kuom komishona mar riwruoge mag saga kaka geng'a mar temo gayo hola ma aoyaye. Any cooperative society, any cooperative SACCOs to borrow must get approval of the commissioner of cooperative so that the commissioner will ensure the borrowing is prudent and is for the benefit of the members of that particular cooperative. Cynthia Onyango, Ramogi.